Ngero kamano kukitera gi TV kaendi riwruok mar weg nyamburko mong'ere kaka Mass Mobility Operators Association oseyo joriemb boda boda kuom wang'o nyamburko magi e kinde ma giyudore masira mag apaya. Weg boda boda bende ywak ni jomatatu ochayogi kendo tend arita nyaka koro resgi. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Bang' weng'o mar nyamburko mohewa adek e thuolo machuok kende bang' masira wuokie, ywak osebet ni joriembo mag boda boda kawo chike lwetgi kendo wang'o mtokni mokelo masira makamago kaluwore kod mirima magingo. Riwruok mar weg nyamburko koro oseyo tim makamano mar wang'o nyamburko ma okelo masira. These vehicles that are being set ablaze are not ordinary machines. These are drivers of the economy of this country. Accidents are, however, tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. We call upon boda boda leaders to take responsibility, educate their members, and ensure discipline among their leaders. Kenya cannot afford to have roads turned into battlefield. Gikwayo tenda rita mondo donjre wachno, magiwacho ni dhi ataro kod chike matayo apaya kendo nyayo njore kod kethruok magarita. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Kiseriembo marach. Nigi biro ka gitiro ging'eny gichalo mire kato giwang'o ni ng'ato gari. Mano ok yo odimbore kendo an akwedo wachni kabisa. Korka korgi, weg boda boda bende ywak ni weg nyamburko chayogi kendo kata ka gitimo ketho magikelo masira to bila weyo gi thuolo. Kienda wewe mtu wa boda boda umepigwa, umegongwa. Asikizangi mtu wa boda boda. Anajuanga mtu wa boda boda akona makosa. Ama askari wa traffic wakuwe guided kujua kuhandle mtu wa boda boda ni mtu kama mtu wa gari. Hapa town watu ni wengi sana, tumeona hapa penye tuko hapa wamekufa watu wengi sana, wamegongwa hapa. Na kesi haiendi mahali. So hii kitu inatokana kuona magari imechomwa kwa barabara ni hasira. Gimako chung' motegno ni midhiero no inyalo mana resi kaluoro bedo e kindgi kendo ratiro bende oyud ne jogo duto ma oyudo masira maonge akwede. Njore bende gidwaro ni tend arita kwe okedgo e sekta no. Majo miriambo kaka town service go iko gin mag polise gi. To polise ko oge ma wan godo gi shida nikech gimako almost seche duto te. Koro kituome koto kotuomi tinanka ok nyalo gi case koro jawabiro gi ich wang gima kelo manena na ich wang. And people should know that whenever you cause a mayhem and burn someone's car in your area, there will be a serious crackdown on everybody that operates in that area. Then the border riders will take the laws into their hands and protect their area of operation. They won't allow someone to come and destroy their area. So I think that is what should be done. The IG should put a crackdown to these criminals that are operating and jumping around and going scot-free. E kinde ma ywaruok pod dhi nyime kind kweth ariyogi, luoro koro nitiere ni ponono tend arita kwe ok odonjore mapiyo ywak makama to ngima jowuoth ema koro kidek dong' e andaki. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.